Agone Nyasaye maduong' moloyo erokamano kuom johera mag wuora ma Nyasaye otimonigi ng'wono mochiew kawuono. Apako duong' mar Jehova Nyasaye nikech Nyasaye otimonwa maber, wachako wachiew kendo wadonjo e studio mondo mi wawach weche mag Jehova Nyasaye. Wach mar Jehova Nyasaye makelo ngima ne dhano moyie, kendo wach mar Jehova Nyasaye makelo ng'wono ni jogo ma oseyie luwo weche mag Jehova Nyasaye. Ang'eyo ni Nyasaye ber. Yie momiyo ka wabiro to maduong' mokwongo nyaka wakwong walam Nyasaye. Wadhi mbele Jehova Nyasaye kuom alam. Nyasaye maduong' moloyo, Jehova mar oganda lweny, asegoyoni ni erokamano kimiya thuolo mar donjo e studio mar, mar Lolwe TV ka kabiro kar wuodh ng'wono chieng' maler mana mar Agabo Nyasachwa ok aber moloyo jogo mane ok ochiew yaye Kristo mar nyalo To an ana dhano mane imiyo ng'wono kendo mondo ne omiyo ne odiechieng' machielo e ngimane. Erokamano Ruoth kuom meda odiechieng' machielo e ngimana. Kachungo ka Ruodha, abiro iri ya Nyasaye ma jang'wono chieng' maler, kachimora kod ogandagi ma nyikwa Ramogi, ma koro keto chunygi ka ng'iyo TV ma kawuono mar Lolweni ya Nyasachwa. Ogendini mathoth ochiew ka nigi chandruoge mopogore opogore, moko ni kod jotuo, Nyasachwa moko ni kod ute moko ni kod kwe, moko nyithindgi koro nyo okalo penj to ok ginyal yudo school fees. In ema ikelo school fees nikech iwacho ni inie fedha kod dha, inie wuon fedha kod dhahabu. Kawuono ni Lwanda par gi nyathi kich moro ma a obiro e mbele ni ruodha koywak ni ya Nyasaye kaka onyalo dhi skul. Jadolo odonjo e chuny jamoko moro man kod pesa mang'eny mohingo kata kaka onyalo konyorego mondo oparie nyathi kich kod school fees mondo nyathi kichni bende kiny obedie ng'ama nyalo konyo ogandage. Erokamano Lwanda maber Kristo manyalo goyoni ni erokamano kabiro e mbeleni. Parie nyamin moro ma koro tuo ma iye ramo, parie nyamin moro ma wiye pache ok okwe nikech koko mar ot kiting'o jogi gi malo ruodha imiyo moro ka moro ng'wono ni ruodha Nyasaye to wabiro goni ni erokamano nikech iwacho ni kikelowa e piny ka mondo wachandre tikelowa ka mondo mi wayud konyruok gi gweth moromore kodwa. Erokamano Lwanda kachako e ruodh ng'wono gwedh TV ni ya jadolo mang'won momiyowa thuolo mar lando wachni gwedh jotelo duto Kristo kaachiel kod vijana duto matiyo iye ka ting'gi malo ibed jakorgi ka wachak wachok kodgi gi kwe e nying Yesu Kristo Ruoth. Amin. Agoyo ni erokamano. Jahera mar wuora ma koro ibiro e mbele TV kineno TV kawuono okinyi ma kawuono odiechieng' mar Jumapil nyo en odiechieng' ma nyo ilando ne en odiechieng' mine. Omiyo kawuono wadwaro wuoyo kuom mond liete. Jehova nyo osekawo okelonwa ngima, nyo omiyowa ngima to nyo oweyonwa responsibilities, nyo oweyonwa ting'. Omiyowa ting' nikech nokawo owadwa moro ma nyo wadakgo, nokawo wuonwa moro ma be nyo wadakgo, to wuonwa ni ka nyo okawe to nyo oweyo min ode gi nyithinde kata gi nyikwayo ma be wuonegi osetho. Koro kawuono wan kaka jodolo wa thuolowa modong' en mar landoni ni mondo iyie ibed ng'atno ma konyo miyo modong' kando kanyo ok responsibility mari en laro lowo koro gi chi liel modong' thuolo mari ma koro odong' ok en mar gori kod nyathi kich ma koro odong' ni mondo inwang' kama tin ma, ma nyo wuon gi otho oweyo kata ka nyo wuon gi otho oweyo kapod un e block lowo nyo pod en achiel nyo pod ok opog lopni maber ni to koro ma kinwang'o thuolo wadwa nyaminwa nikech teko gi pesa ma in go koro inwang'o thuolo mar kedo kod chi liel. Haleluya. Wadwa yudo somo i Timotheo 5. Wadwa yudo somo i Timotheo Timotheo mokwongo 5. Tich rito joma oyie. Haleluya. Tich rito joma oyie. Owachi e ndiko ni kik idhaw ni ng'ama duong' to los kode mos mana kaka dilos gi wuoru. Bende bed kod yawuowi mana ka gima in gi omineni. Mon madongo to bedgo ka mineni, to nyiri kod mon matindo to bedgo kaka nyimineni e yo maler chutho. Haleluya. Mon madongo ma nyoseweyigo bedgo kaka mineni. Kaka nyo inyalo konyo mamani ye kaka kony nyiek mamani modong'. Kaka nyi inyalo konyo nyathiu wuon e kaka kony nyathi owadu modong', e kaka kony oweteni modong'. Kik ibed ng'ama koro kanyo oweyi gi oweteni to ikawo oweteni ka gima gin enemies magi, gin adui magi. Kedo kodgi, laro kodgi lowo, chandogi. Sika sika kiwuotho kata iwuotho e bil, kikedo kod nyithindo modong'. Kinyal miyo nyithindo modong' kwe. Ndiko to wacho. Ndiko wacho ni kik idhaw ni ng'ama duong' to los kode mos mana kaka dilos gi wuoru. Bende bed kod yawuowi mana ka gima gin omineni. Mon madongo to bedgo ka ka mineni, to nyiri kod mon matindo to bedgo kaka nyimineni e yo maler. Ki yo modwanyore, piny kawuono odwanyore, piny ochiew kod weche matek. Nwang'o ka jaduong' ochimore kod nyathine monyuolo ni koro mano ema odwa ni mondo obed chiege. Mirembe jopolo. Jaduong' ochimore kod chi wuode mano koro ema odwa ni mondo obed chiege. To ndiko to wachonwa ni mama maduong' bedgo kaka mamani iwuon. To nyiri matindo kod yawuoyi matindo bedgo kaka mineni kod nyimineni. Onge kama ndiko wachonwae ni kineno miyo moro ma vulnerable ma ma onge kod ng'ama nyalo konye tineno mana ka gima ineno dhako ma koro idwa ni mondo imak go thuon. Nyithindo matindo ma vijana be ma kawuono osewuok odonjo e anjawo. Nyathi ochimo miyo moro ma chi liel ma nyo odong' odhi modwang'o ne dhoot otieno. Satan odonjo e chuny nyithindo ma vijana ma kawuono. Nyiri matindo bende oseyiko gimoro ni sponsor. Ging'iyo mana jodongo moti ema koro gimanyo gimanyorego. Go ok ging'i future, ok ging'i ngima ma kiny, ging'iyo mana ngima ma sano. To ndiko to wacho ni in nyako ng'i wuoyi wuoyi minenono kaka owadu kech un e anyuola achiel. Onge kaka ibiro luong nyithiugo. Ang' usenyuoloru to unyuoloru e anyuola. Wuodi ibiro luong ni wuod jokure, nyari ibiro luong ni nyar kure, to un nyimine manie ot achiel. Jaduong' in misekawo nyari dwanyrigo, nyarino idwa luong nyakwari ma koro inyuolo gi nyarino idwa luong ni nyar jokure. Adichung' mi ng'eyo ni nitie kaka dhano onego ritre, kaka dhano onego ritre. Emomiyo ndiko owachonwa e kwan matindo adek Nyaka ipar mond liete modong' kendgi chuth. To ka chi liel moro nigi nyithinde kata nyikwaye, to ber mondo ginyis ni giluoro Nyasaye kuom gik ma gitimo. Nyithi liel kawuono kosedong' to koro gineno ni onge gimoro machielo ma ginyalo timo. Wuotho mana e kor gweng' ka gimako gwen ka gitimore kod timbe gimako gwende ji ka gitimo timbe moko maricho kar mondo gisud ir Jehova Nyasaye mondo Nyasaye ogwedhgi nikech nitie opportunity mar somo kawuononi. Kisedong' nyathi kich to nitie ka dani moro modong' we miyo dani stress. Dhi kod dani mos. mondo onwang' kaka ikonyi. Nikech kisebedo nyathi kich, to ibedo nyathi kich magele ma wiye ok ti yo mowinjore. Ndiko wacho ni nyithi kiye ma bende koro dong' nyaka gibed joma ong'eyo Jehova Nyasaye, mondo giluor Jehova Nyasaye, mondo Nyasaye otimnigi ng'wono, mondo sombgi odhi mbele, nikech kata kisomo kawuono to ionge kod matumaini, kikalo maber to ji biro winjo kilando kata nyaka e TV kaka Lolwe ka ni nyathi ng'ane nyo otimo maber, nyo onwang'o marks 390, nyo onwang'o marks 340. To ng'at moro machielo, ng'at machielo ma ng'wono nie chunye ok anyal wacho ni piny okethore ni ji duto richo. Nitie jomoko ma pod odong' matin ma ng'wono nie chunygi. Nyasaye wacho, ya, Daudi wacho kosedonjo e ruoth ni danwang'ie nyakwar Saulo moro mondo atimne maber. Ibiro nwang'o ng'at moro ma chunye pod chalo kaka chuny Daudi manyalo timoni maber. Omiyo in nyathi kich, bed kod chuny mohore, ng'e Jehova Nyasaye, nikech owachonwa niya, dwaro Ruoth Nyasaye e chakruok, ng'eyo Ruoth Nyasaye e chakruok mar rieko. Kiseng'eyo Jehova to rieko donjoni. Rieko ok en mana mar buk kende, to rieko en nyaka wisdom monyuolgo dhano ma Solomon wuod Daudi kwayo Jehova Nyasaye ni Nyasaye miya rieko ma kaka biro telo noganda mag jo-Israel gi. Nyasaye ma biro miyi rieko, Nyasaye biro miyi rieko, Nyasaye biro miyi wisdom. Ne kisesomo buk misekalo to koro idong' kod rieko achiel ma Jehova Nyasaye miyi mibiro tayo kod oganda kata kisesomo michopo kama bor. Haleluya. Ng'eyo ni seche moko adonjoni marach. Tawuoye ma nikech aseng'eyo ni nitie oganda mag pinyni ma osesiko ka chando Mond liete chando nyithi kiye, ok gimi nyithi kiye ratiro margi. Nyoro nyocha Jumapil, nyo en odiechieng' mar, mar, mar mine e duniani. Miyono kata ka ok en mamani monyuoli, to ng'e no be nyo onyuolo yawuoyi moko ma yawotego seche moko nyo Nyasaye okawo, seche moko yawotego onge kod nyalo. In Nyasaye ogwedhi, in kod nyalo, iduogo koro imanyo lowo matin, lope inyiewo piny te bitieko, in kod pesa minyalo nyiewo kata piny ngima, to koro matin ma miyoni odongo ni a quarter of an acre ma miyoni odongo ni kae ma koro kendo iduogo kendo koro ichako godo konga ni dwan mondo ichwal makonge mondo inyanyasa chi liendni kik onwang' kata kama onyalo siemo ni nyakware ma wuode otho moweyo kae. Adwa wacho ni nyaminwa, nyam owadwa, Nyasaye owacho ni nyaka wami mondo liete kod nyithi kiye ratiro margi. Haleluya! Ng'eni seche moko adonjo ni marach, ibiro loro kata TV ni ja jayalo ni to kawuono yalo ang'ono ni. He ayalo ni in kawuono, in janyiego, ayalo ni kawuono in jatama mar lowo, ayalo ni kawuono onego bed ni ng'iyo ni kama ibiro yikie e lowo en mana 6 by maybe 3 size mar sanduk kende mar coffin kende ema ibiro ago, onge kama ibiro ago maduong'. To bende kanyo kata koseyikie bang' higni moko abich auchiel, ibiro pidh kanyo skuma kata kabich. Adwa wacho ni onge gima duong' maber. Emomiyo Ayu, Ayub oywagorenwa e Ayub 14 ni dhano onge gima ber ma dhano nigo, onge gima ber ma in go ma Nyasaye nyalo ng'iyo kuomi. Emomiyo adwa kwayi Nyasach oh, nyaminwa wadwa kawuono kata obedo ni nyalo iringo maber, iwinjo maber, to ng'e ni tho biro, tho biro kawi kaka nyokawo chuor chi lielno, tho biro kawi kaka nyokawo wuon kich ma koro odong' nono, ma koro ichandono. Koro ibed king'eyo, ibed kinde mabiro, nyithindi biro bedo kiye, gibiro chandore mana kaka mag ma koro ineno ka ichandogo chandoreno. Chung' maber kuom Jehova Nyasaye. Ka Nyasaye ogwedhi, to gima duong' monego itim, kony mond liete, kony nyithi kiye, kod matin ma Nyasaye omi. Haleluya. Kornelio ka yudo kony, Kornelio yudo kony nikech Kornelio nosekonyo ji mochando. Ma emomiyo Nyasaye ng'iyo Kornelio to wacho ni ji Kornelio ni timbeni mag ng'wono osechopo e nyim Jehova Nyasaye. Emomiyo kawuono nyaminwa owadwa awacho ni niya, tim atima ng'wono, tim atima ni ji ng'wono, tim ne nyimine ng'wono mosedong' mond liete, tim ni nyithindo ng'wono mosedong' kiye kata kok gin kiye to nitie ji e bathi kanyo ma riek gin beyo kabisa, nyithindo mokalo penj maber to gionge nyalo, to wuonegi nitie, minegi nitie, to inyalo timonegi ng'wono mondo kiny ok ing'eyo ng'ama kiny okonyi kiny. King'eyo president mar piny ma kiny, seche moko biro bedo kich manyocha wuon gi osetho, min gi osetho. King'eyo minista ma kiny, seche moko biro bedo ng'a wuon gi gi min gi nitie to onge nyalo to riek. En go max manyalo tere alliance to ng'ama dhi puonj alliance ema onge. In nyaminwa, in e konyruok mar nyathino. Kawuono kaw mak bad nyathini, iter nyathini e, e alliance kama oluongeno, ter nyathini Maranda kama oluongeno, ter nyathini Maseno kama oluongeno, kiny niyud gweth. Ni nitie mana tije kunyanyasa nyaka kata quarter of an acre madagi duus mondo oterego e skul. Oh, ise duogo duogo koro kae mi feel nonego igerie duka. Adwa kwau ni nyaka wang'e kaka ndiko wacho. Nyaka ipar mond liete modong' kendgi chuth. To ka chi liel moro nigi nyithindo kata nyikwaye, to ber mondo ginyis ni giluoro Nyasaye kuom gik ma gitimo e miegi, ka gikonyo jonyuolgi gi jonyuol jonyuolgi, nikech mano ema long'o ni Nyasaye. Chi liel hie en chi liel modong' kende ma onge watne moro, en ogeno mana Nyasaye kendo osiko kolemo kendo osayo Nyasaye odiechieng' gotieno. To chi liel nohero raha to osetho. Kata obedo ni ongima, puonj chikego. Haleluya. Owacho maber, it is categorical. Ni chi liel modong' hie en ng'ama onge ng'ama konye. To chi liel mohero raha, in ma nyo chuori osetho, to koro yak ineno iwuoth kani ia idhi, iwuoth ka ia idhi, iwuoth ka ia idhi, ikwani ni isetho, ionge. Haleluya. In isetho, ionge. Chi liel modong' kende en chi liel mohore mong'e Jehova Nyasaye. To konyruok ne biro abiro, obiro yudo konyruok. In be chi liel, nyaka ibende ing'i ni ichung' nade. Yaka Nyasaye biro bedo jakori, to Nyasaye pari, to Nyasaye timoni maber. Mondo mi Nyasaye timni maber, Nyasaye ng'iyo horuok mihorigo. Ka Nyasaye dwa timo ni Kornelio maber, to Nyasaye ong'iyo. Nyasaye ong'iyo timbe ng'wono ma Kornelio osetimo. Koro yako oro Petro mondo odhi obatisi odhi odhi obatisa Kornelio mondo ka Kornelio ong'e wach Jehova Nyasaye. Ka nye Nyasaye timo ni Hezekia ng'wono, Hezekia Nyasaye ong'iyo koywak ywak malich ni yaye parie kaka asetimoni maber kakonyo mon liete gi nyithi kiye. In to midwaro ni mondo Nyasaye opari, in gimiduogo e gweng' idwaro idwaro mbunge. Gimiduogo e gweng' idwaro idwaro MCA. Nyisetero nyithindo adi e skul ma koro iduogo iduogo wuondo mond liete ni an manyalo konyou, an manyalo konyou to nyocha tidak Mombasa higni 20 kin Mombasa koro iwinjo ni thuolo mar kampen ochopo ichopo kod pesa moko ma nisechoko kimayo ji Mombasa iduogo go e gweng' koro idwa wuondo ji ni in koro ema idwa konyo ji. Haleluya. Apenji niya, tim atima timbe mag ng'wono kaka Kornelio ne timo, to achien Nyasaye nopare. Gimoro amora midwaro tok timo ng'wono, Nyasaye biro miyi. To ka in inyanyasa mon liete nyasa nyithi kiye, to koro eka iduogo kuomgi, gin kendo gin e weg ombulu ma gidwa goyoni kura. Nyisekonyo adi kuomgi? Haleluya, nyisekonyo adi? Acha ibiro wacho ni wuod Ojwang' kawuono dondore kodwa Njumu. Kwan ok wadewu, nyaka wawachnu adier. Nyo en odiechieng' mar mine. Isenyanyasa mond liete gi nyithi kiye e kor gweng' ma kata mine onge raha. Gi kuong' odiechieng' mane onyuolgie. Gi kuong' odiechieng' mane onyuomgie e dala ma gintieno. Ke joma nyo ginwang'o e gwe- e dala gin otoche ma jolar lo ma jo kunyakwatu wanyakuzi. Ndiko to wacho ni nyaka wami mond liete gi nyithi kiye haki margi, ratiro margi. In ma nyo Nyasaye osegwedhi. Ne nyaka koro ibende igwedh mond liete, nyaka igwedh nyithi kiye. Nikech lamo ma gibiro lamoni ni aye wuod ng'ane Nyasaye ogwedhi. Nyasaye dhi gwedhi adier. Koro kata kiduogo idwaro mbunge to idhi nwang'o mbunge no. Iduogo idwaro MCA idhi nwang'o MCA no. Iduogo idwaro gavana idhi nwang'o gavana. Nikech nyo mond liete osegwedhi. Nyo nyithi kiye oselamoni maber. No jomochando osewacho osetelo keto tik ji duto mang'eny e gweng' kadhi e kanisa ka gigo chonggi piny to giywak ni mondo Nyasaye ogwedhgi to ogwedhie kata wuod ng'ane mosesiko katimonegi maber. In misiko kinyanyasa mana jini tibiro koro kawuono gi mtoka matiende duong' ni idwaro idwaro mbunge. Iluororigo kor gweng'. Kawuono iyie nyaka donje ute mag lum mag mond liete mathagore ute machwergo iyie betie piny e, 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 jo, jo Kenya luongo ni then to jo, jo South Nyanza luongo ni orindi. Iyie betie orindi, iyie betie then e od chi liel. Haleluya. Dak to ni itim ng'wono gi chon mondo Nyasaye opari kaka noparo Kornelio. Timbe ng'wono ema iparogo ji jowadwa. Adwa wacho ni kidak kod jowadu e gweng' we ng'iri ka gima in in Nyasaye. Ah, wasewacho ni kama ibiro ago e pinyni en mana 6 by 3 kacha. 3 bende duong' seche moko en mana 3 and a half. Nikech coffin en mana coffin en mana 24 by 6 72. Koro ibiro mana kod 7 30 by 62 no kende mibiro nyumie coffin ni to chapter ni olor. Omiyo adwa kwayi ni kinde ma pod ingima ni nitie thuolo mar mondo idwar idwar kaka inyalo dhi timo winjruok e kindi kod Jehova Nyasaye. To timo winjruok e kindi kod Jehova Nyasaye biro bedo mana kikonyo mamani. Seche moko in tajiri kabisa e piny mar Nairobi kato mamani to chandore e kor gweng' kwa chumbi. Kuto in ema iwuotho kijigamba kikunya. Seche moko iwuotho un ma kudhi e kanisa, e kanisa to ugolo sadaka mar undiko check ni kanisa mar 100,000, 200,000 upidho mbegu. Haleluya. Gweng'u to dhano chandore, gweng'u dhano chandore kabisa. Adwa kwayi nyaminwa, adwa kwayi owadwa, mana kaka ndiko lal opuonjore kodwa ni nyaka ipar mondo liete modong' kendgi. Mama ni be seche moko en chi liel. Ho in ting'iyo koweteni gin abich. In ema Nyasaye ogwedhi seche moko moloyo oweteni mamokogo. Tisiko ipiem ni to ng'ane, ng'ane koro ok okony mama. Oh, kakonyo mama to nyithi ng'ane biro chamo. Ang'o momiyo iparo mano? Seche moko mama ni nyo angaika ka chwore nosetho tho chon ma mamani ochandore owuotho e abedo, mamani okwecho, mamani odonjo e gope, mamani nyinge okethore, yaka koro oteri skul, yaka koro inwang'o konyruok, kawuono kawuono iringo kod V8, ok inyal paro mamani dala, mamani ot mane chwore othoe 1966 ye ma pod mamani odakie nyaka kawuono, to in to in tajiri, in idak e od milion 30, idak e od milion 100, to kawuono ni mamani to siko dala, nyoro nyo en odiechieng' mine e piny mangima, in ichung' kod mamani e yo mane? Chungu mamani nadi? Owadwa nyaminwa ichungu mamani nadi? Ikonyo mamani gi yo mane? To kanyoro idok e ot, idok ni jaodi kod maua nikech mano e miyo ming'eyo. Mamani to ni dala kucha ende wuotho go kape lwete ka kwechogo e chiro. Ikonyo mamani e extent mane? Emomiyo adwa kwayi owachnwa ni nyaka wakony mondo liete kod nyithi kiye. To nyithi kiye nyo osetimo penj, sani koro penj nyo oseduogo, moko nyo onwang'o marks maber kabisa. In to in e gweng' kanyo, be nisewinjo ichoko nyithi lie, nyithi kiye adi ni in inyalono? Ok inyal tero kata nyathi kich nikech ing'e ni biro bedo marom kodi kiny kosomo, kiny noring gi Land Cruiser ka in. Donge ka kiny in isetieko, Land Cruiser ni no ok en mar milele. Kiny ng'at machielo biro donjo, kata ka ok igwedho nyathino kawuono, to obiro gwedhore gi yo moro machielo. Chieng' moro nipo kodhi ogwedhore kata gi kaneye moduogo gi Land Cruiser no e gweng'. Haleluya! Wachoni kawuono, awachoni ayweyo, nikech ang'eyo ni ok idwa ni mondo iyie. Chi liel bende owach. Chi liel bende owach. Ka ng'ato ok nyal rito wedene, to moloyo ka ok orito joode, to en ng'at mosekwedo yie marwa, kendo orach moloyo ng'at ma ok oyie. Haleluya. Wach ni ok inyal rito joodi. Kawuono adier ibiro winjo ni jaduong' moro en tajiri kabisa. To mondene to chandore, chiege chandore gi nyithindo, nyithindo ok nyal dhi skul. Adier idhi tidhi iwinjo ni, ni nyithinde kwecho, to en ng'ama onyalo, ng'at man gi plode, ng'at man gi gik madongo. Ang'o momiyo ok inyal konyo joodi? Nikech Muma owacho. Muma owacho. Muma owacho, ka ng'ato ok nyal rito wedene, to moloyo ka ok orito joode, to en ng'at mosekwedo yie marwa kendo orach moloyo ng'at ma ok oyie. Kata koro iwuondri ni iting'o Muma idhi kanisa Sunday, to irach moloyo ng'ama ok oyie. Nikech ok inyal konyo joodi, ok inyal konyo wereni, ok inyal konyo nyaka mamani. Nikech iwacho ni nyithindo gin mich mabiro konyowa e kinde mar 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 uzi, mar jodongo. Ka wasebedo jodongo to nyithindo ema wabiro tegemea e kinde mabiro. To koro kawuono nyithindo ma nyo nego mama cha tegemea, nyithindo biro ka pango ka, nyithindo lal ka pango ka. Ndio gitiyo atiya jua kali kendo giyudo na pesa. To nyathi otieno weekend mane oyudo pesa okwan bani oai bani, okwan bani oai bani. Ne apenji in thuolo mane mibiro lokrie? Ikia kata ni mondeni mise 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 kendo gin adi. Se isiko yani your hobby, hobby mari. Musungu luongo ni hobby, akia ni iluongo hobby nang'o gi dholuo. Hobby en gima ng'ato ohero timo. E gima otimoga, chunye gombo ni sa asaya ma an thuolo to onego atim. In hobby mari en nyombo. Nyuom ma iwe, inyuom ma iwe, inyuom ma iwe, inyuom ma iwe. Ichopo chik mane Nyasaye owacho ni dhiuru ni koth dhano mondo odhi onyuolre opong' piny. In koro ipong'o piny. Nikech nyathini moro ni Murang'a, nyathini moro ni Malindi, nyathini moro bende nodhi Teso, nyathini moro odhi Migori, nyathini moro odhi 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 Busia. Yaani in gi nyithindo mikia, ok inyal record, ok inyal chokogi mit mi girom. Nikech be kata kokelgi to kama ibiro dhi chokogi onge. In itiyo, hobby mari en tij kupitia wana ikala kali mon kidhi. To jonyuolni to ok inyal rito tiwe dala ka chandore. Nyuol ma koro nyithindo ma in go ikia ni gin adi. Moko kwecho Malindi, moko kwecho Busia, moko kwecho Murang'a, moko kwecho Nairobi ka, to gin nyithindi duto. Dier sura gi king'iyo tineno ka gin surani. Wach ni mirembe jopolo. Nyaka ibed ng'at ma oritore mong'eyo ni nawuok dala kabiro Nairobi abiro manyo. Ka nibiro manyo, ok awach ni chwo kende, nyiri bende. Odwa chandore Nairobi ka chap sama ang' tho ose Tuo osegoye ma koro odwa tho, koro kidwoke en mamane ma manyokne kata berne, koro odwoke dala ni koro mamane biro biro tuoye. Wach ni mirembe jo ngima. Dak to nyi dhi bed ka kitero gik ma mamani biro konyigo ka pod ingima. Adwa wacho ni kawuono nyaminwa, adwa wacho ni owadwa nikech kawuono magi to awachoni gin siri maga ma mpando amakraga go to gin gik mosechando chunya kod in. Nyaka jolemo kawuono lokore suhuao gin guogi mawuotho awuotha kag kacha kag kacha kag kacha. To no, nowara. Owari kitu gani? Haleluya. Adwa wacho ni nyaminwa, adwa wacho ni owadwa, waduto wan nyithi Nyasaye. Nyasaye ochweyowa e kido machal kode owuon. So owach ni dendi en hekalu mar Nyasaye. Ket dendi no bed like a temple adier mar Jehova Nyasaye. Mondo kapo wabiro wuok e piny ka nikech kinde chiegni wasechopo okang' ma wabiro wuokie to wadhi wacham ngima mosiko ma nyaka chieng'. Mani en gima chuna ni nyaka awachni. To asewachoni kawuono gimodong' en mana ni mondo awinj ni ilokori. Adwa ni mondo awinj ni ilokori. Kiselokori to abiro bedo mamor. To ka ok ilokori to chunya chandore. Nikech ok iyie mar lokori. Ago ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Wawuoyo maber. Ang'e ni wawuoyo maber. Ang'e ni in to adonjoni marach kendo ok ihero kaka ayalo kawuono. Ok ihero kabisa but mano to ok bi baba. Nikech an to chunya ora mondo ami awachni adier. Ma gima okela e mbeleni en wachoni mana adier kende, to kapandi to abiro dhi e mach mosiko manyaka chieng'. To kawachoni adier to biro puodha mondo abed kaka Kornelio. Haleluya. Mano e wach ma awachoni kendo mano ema aweyigo. Kaka asewachoni nyinga en Stephen Otieno Ojwang'. Aol Ugenya Uholo. To ka awuok Ugenya Uholo to abiro adak e piny mar Gemia kama adakie, kama sani adakie, ma kata ka koro sani anindo to kanyo e kama igola kitera kidhi ikae. God Nyasaye maduong' moloyo erokamano nikech duong' mare ober. Kawuono ne waneno koth, koth obiro dhano koth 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 konyowa koro wabiro yudo alot, wabiro yudo mogo, wabiro konyore koro wabiro chiemo. In ma koro in e piny mar Luo, ti matek kata in chi liel, ti matek nikech puothi mane odong'ni no pure, we use piyo piyo ni uso duto modong' ma kata kama nyakwari ka ang' oa oko biro gore onge. Kamodong' no rit maber mondo ikonyrigo e kinde mabiro. Agoni Nyasaye maduong' erokamano. Archbishop marwa Julius Owiti Wuon Okomo e piny mar Kanyamkago, Nyasaye mondo ogwedhi jaduong' kilando injili. Assistant Archbishop 1 Peter Ouma Wuon Moro kanie piny mar Kano, in bende Nyasaye ogwedhi e piny mar Ahero kanyo, landi injili to wawach uru ne oganda gi adier. Assistant Archbishop 2 Bishop Meshak Ojwang' e piny mar Homa Bay. Nyasaye bende mondo oriti jaduong' mondo ilandi injili maber mondo dhano oyud konyruok mar Jehova. Gi bishobe wa duto ma Nairobi, Bishop Peter Opollo, Bishop Collins, akwayonu hera maber kendo kod ngima maduong'. Pastors wa duto, Pastor Bernard, Pastor Mark Juma, Pastor Michael Otieno, oh, Pastor George Sawo, Nyasaye mondo oritu kendo otimnu maber ka ulando injili. Nyasaye oritu kendo akwayo Nyasaye maduong' moloyo ni mondo okonyu. Alamuru Jehova Nyasaye. Aseyie ni ber jaduong' mar ndalo. Orieko chieng' maler, Nyasaye ma ok ne kod wang'e dak apande polo malo. Nyasach mond liete gi nyithi kiye. Kawuono ywa Ruoth wa wawacho ni mondo ikonyie mond liete, iparie nyithi kiye, parie minewa ma nyojo utegi osetho, jadolo ma gidong' kendgi, parie nyiwa ma be ne chwogi otho kapod tindo ma gidong' kendgi. Ruodha, migi mana chuny mohore, nikech iwacho ni chi liel mok oritore to kare en ikwane kaka ng'ama osetho. Jadolo kik iwe githo e richo, to dwokgi kuomi mondo githo e ng'wono mari. Erokamano Lwanda maber Kristo manyalo Jehova mar oganda lweny. Lamna ogandawa duto ma dendgi lit. Nyasaye seche machalo kama wich bara, homa, thung'a, jochiende mag tuoche manyo obiro miluongo ni korona, jadolo ma gin maki kindwa kendo ilamnwa Ruodh ng'wono. Timo kamano Lwanda wabiro goni erokamano. Studio ma wantie mar Lolwe kaya Nyasachwa. Vijana duto matelonwa kaya Nyasachwa kata ka walando injili ni ting' gi malo Ruodha. Akwayi ni ting' gi malo ibed jakorgi mondo lengo margi mar ngima mabiro obed kare ya Ruodha. To moloyo fwenyri nigi mondo ging'eyi kapod gitindo yaka gige mwandugi kik kethre oko. Timo kamano Ruoth abiro goni erokamano. Lamno pinywa mangima mar Kenya ya Ruodh ng'wono. Lamno jotelo duto mag piny. Lamno councillors, MCAs, lamno wabunge, lamno senators, lamno governors, lamno ji duto ya Nyasachwa nyaka women reps. Ting'gi malo dibo, nyisgi rieko mar konyo kor gweng' ya Ruodha. Timo kamano goni erokamano. Nyaka jomomi thuolo kod MCAs go, jomomi thuolo kod wabunge, jomomi thuolo gi governor, jomomi thuolo gi senators, jomomi thuolo gi women rep mondo otel ne oganda manie kor gweng'. Nyasaye migi rieko mane imi Solomon wuod Daudi mondo gitel ne dhano gi rieko. Ka gigolo ich lach kod dwaro margi kendgi, Nyasachwa to wabiro goni erokamano. Ting'wa malo ibed jakorwa. Lamo ka dhano Ruoth, ilam ka Nyasaye e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ng'wono mar Ruoth Yesu Kristo. Hera mar Nyasaye Wuoro, lalruok mar Roho Maler, siko nyaka chieng'. Amena. Amen. Thank you Jesus. Erokamano Lord. Timo maber Ruoth. Erokamano. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi Baba. Akwayi.